Machiegni weche mag ohala gima bende osebedo ka keyo mor ne oganda e Kenya mangima ahinya to gwenge mag Nyanza e ndalo adek mokadho. Safar ma Safaricom malimo gwenge duto mapacho ka motisi ni Safaricom sambaza furaha odhi nyime kawuono e gwenge mag Nyanza. Wuoth makama nochakore Kisumu nyaka Ugis ka Safaricom dhialo kastembegi gi mwandu mag Christmas. Fredi Komonde osebedo ka luwo wuodhni kendo miyo ler. E odiechieng' mar ariyo mar limbe gi gwenge ma Kaluo, safar mar kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services kawuono chakore gi chuny boma ma Kisumu kendo chomo Ahero, Katito, Sondu, Chabera, Kadongo, Ringa nyaka Oyugis. Kastembe mag Safaricom kaloyo mich mogundho kaka gwen, diek kod omenda mag goyo simu. Kasewen na nyalo nekeso penja as gik mang'eny ma Safaricom openja kamor gi Safaricom nikech an damu ya Safaricom. Nimepata Christmas ya kuku na nimefurahi kabisa kwa moyo. Kochakore gi Kisumu nyaka Oyugis, jodak e gwenge ma safarno ne ochung'e oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Ramogi kod Citizen kaka Vincent Atea, Glyn Nyanyakach, Victor Makajuma, kachiel gi jolomb weche kaka Inspector Mwala. Sisi tunashukuru sana mashabiki wetu, mashabiki wa Ramogi, mashabiki wa Citizen TV wamejitokeza bakubwa. Kando na zawadi ni furaha yao kutangamana na sisi. Unajua radio wanatusikia tu. So inakuwa ni fahari yao wakati wanatuona, wanapata burudani, wanapata zawadi na sisi ni hakika ni kwamba kama Radio Citizen, kama Royal Media tutazidi kuboresha vipindi vyetu ili kuwafaa zaidi. Safaricom limo gwenge duto mane tung Kenya kagigone kastembe giero kamano kuom chung kodgi kuom higni 24 magisebedo kagichiwo chenro gi pachoka. Kwa hii msafara tunapeana zawadi kadha kama mbuzi, tunapeana kuku, tunapeana gift hampers kadhaa ikiwa ni chakula, kadi ya kupiga simu na t-shirt na kofia, umbrella na kadhalika. Lakini ile yenye tunataka kusema ni kusema asante kwa wale customers wetu ambao wamekuwa nasi kwa hii muda yote ya miaka 24. Odiechieng' makiny safarno ne dhi nyime e gwenge ma Kaluo, ka igeno ne dhi chakore gi Kindu Bay kendo chomo Homa Bay, Rodi Kopany, Opapo, Rongo, Kitere, Ranen, Awendo, Uriri nyaka boma ma Migori. Frederick Omondi, Ramogi TV.